Piny Kenya dhi yudo keyo mabup mano mar bando maromo gunia milion 70 e higa mar 2025 kowuok e milion 67 e higa mar 2024 kaachiel gi milion 34.2 e higa mar 2022. Jatend migao mar pur kod pith mar jamni Mutahi Kagwe wacho ni sirikal dhi pong'o dero maduong' mar chiemo pacho kae. Kagwe lero ni okang' makama dhi neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo. Immaculate David. For the 2025 long rains, we availed some 6.9 million bags with plans to provide some 12.5 million subsidized bags for the 2026 season across all 1,450 wards.